Ikwara mugiro kama na inya kumpetera Ramogi TV kae ndio OIMORE uru waneno nyasau yino chopo sadek ma seche mokelo ni weche malie kore pacho ka ifuonde mopogore bende bange mobro go mbaka ka kelo misori men jagoro maduong' Kupet gimomeyo aput manjo keti mag chano weche mag somo no chiwo pachgi ne jatend piny Kenya William Ruto pod wakolo iye wawinjane to bende gichiwo paro maber kosen paro ma ok giyie gin kaka joma jopuonj gi joma osebede sekta no ameng'a obro nyiso waka be giyie gi report no koso oyo to imbe dwairi winjo pachi 2-3-6-0 mane kaka inyalo yudo wajaloko marwa en Elizabeth Otieno anto nyinga Trevor Ombija jande ngopanga jonyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mariti. Sirkal ma Kenya koro chungo chenro mar World Coin makao nonro mar tong wang jo Kenya ka chulo gi omenda. By mid of this month we will see a different situation. Jatend Kenya William Ruto koro singo ni nengo sukari dhi lor piny e thuolo mar jumbe 2. All the people who attacked our people yesterday have been neutralized. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni obila nyonego jonjore 60 mag Al-Shabab katemo timo monj Lamu. Wamor kod wahinya wachakane ni jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo chik machungo chenro ma osebedo ka dhi mbele pacho kae ndie mar kao nonro mag tong wang oganda jo Kenya ka ichulo gi omenda maromo siling 7,000. Kindiki wacho ni piny owacho osechako timo nonro mar ng'eyo ageta mar kao nonro ma osebedo kitimo gi kambi moro mong'ere kaka World Coin ka bende okumo chenro moro amora machal kod mano mondo kik timre pacho kae ndie nyaka tiek timo nonro. Lydia Okeyo chakonwa. Chenro mar kao nonro mag tong wang oganda jo Kenya kitiyo gi masin moro mamenyo wang tir mosebedo kadhi mbele pacho ka koro chungi. Piny owacho kokalo kuom migao mar arita ma pacho ka ogolo chik makumo chenro no ka jatend migao mar arita Profesa Kithure Kindiki ogolo boke manyiso ni piny owacho koro osechako timo nonro ewi chenro no mar ng'eyo gunde. Kindiki wacho ni migepe buora mag piny owacho kama oting'o mano mar arita, weche tudruok manyasani kod mano mar omenda osechako timo nonro mar ng'eyo adier ewi kao nonro go. Migepe gogeto ng'e adier ewi kaka ibiro tiyo gi nonro mar oganda jo Kenya mosekao kaka yor chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Kindiki bende ogolo siem ne kambi mora ma ibiro yudi kata chenro mar kao nonro makamago kowacho ni ibiro kao ne ondamo mar chik. Duol mochung' ne chenro mag omenda mayude yor mbui motisi ni Capital Market Authority oyango ni kambi mar World Coin no onge gi lesen michiwo gi duol no kaka chike ma pacho ka dwaro ka koro gi kwa oganda jo Kenya mondo mi obed motangi kembe makao nonro magi aoyae. Duol mochung' ne weche tudruok ma pacho ka motisi ni Communications Authority of Kenya bende okwayo jo Kenya mondo mi obed mabor gi kambi machoko nonro no. Duol no wacho ne gichich gi kambi mar World Coin no magi wacho ni ok chiw ler ewi kaka gibiro kano nonro mag oganda. Bende giwacho ni kambi no orem keto winjruok makare gi jopiny ewi chiwo nonro magi kendo rem nyiso yore magi chiwo go arita ne nonro go mag jopiny. Jatend migao ma tudruok gi pinje ma oko Alfred Mutua kokale mbui ma Twitter au kwa oganda jo Kenya mondo mi ore piny owacho lwedo e chungo chenro no kowacho ni adier ewi chenro makamano kong'ere kendo nitiere dwaro mar chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Nyaka sechegi oganda jo Kenya mohewo 350 osekao nonro mag wengegi ka thothgi to ok ong'eyo gino ma gidonjoe tek ne giseyudo omenda maromo siling 7,000 michulo gi bang' kao nonro makamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Odonjone weche mag siasa ni riwruok mar Kenya Kwanza giko ne to yango nying joma dhi chung' ne gi twak mar kwe kindgi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance. E ote ni ute fuambo Kenya Kwanza olando ni jokanyo mag gin jatend kweth mathoth e od bura mamalo mano Kimani Ichung'wah, Senator Aaron Cheruiyot ma en jatend kweth mathoth e Senate, Governor Cecily Mbarire ma en jakom duond bura mar UDA, Jalup jakom UDA Hassan Omar kanyakla kod Catherine Wambilianga ma en jaod bura ma county ma Bungoma kata Women Rep Bungoma. Gilando ni agenda margi oting'o weche 5 magin chuogo commissioners mag IEBC kete tim chik marango pok maromne kit chuech duto e thuolo mag telo mano kaka 2/3 gender rule, redo chik matayo omenda mag CDF, chuogo apis jatend kweth maketo sirikal tesre mano opposition office kod jiwo apis jotend migepe mano prime cabinet secretary.
Kwadhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto yango ni gisechiwo lesen mar rwako sukari mawuok e pinje maoko e pacho kaendi kaka yor duoko piny nengo mar sukari masani ni malo mokalo. Ruto kata kamano olero ni okenge mag siro jopur niang' oseketi kaka yor neno ni kembe meg sukari ma pacho kaendi ochier. George Bati miyo waler mar wachni. E twak mare gi jofwambo e par jot mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto yango kenge ma piny owacho mare medo keto mare no ni sekta mar pur ma pacho ka obedo mongirore. Jatend piny manoyie ni en adier ni nengo sukari sano ng'aore ni jo-Kenya mathoth, olero ni ne ok gidwar rikni mar omo sukari oko nikech timno ne osetigo e kinde mokalo e thiro pur mar niang' e pacho ka. It is true the prices have gone up. We have been reluctant to work against farmers by opening importation. Importation has always been a problem in Kenya, that sometimes importation has been used to destroy the whole sugar industry. Kosingo ni nengo mar sukari dhi dok piny e thuolo mar jumbe ariyo mabiro, jatend piny William Ruto koni gisechiwo lesen mondo sukari mawuok e pinje maoko donje pacho ka e kinde ma imedo keto kenge mar bero sekta mar niang' thurka. Now that we have ascertained that there isn't sufficient supply in the Comesa area, we've now opened globally, and I want to announce that I think in the next 1 or 2 weeks, at least by mid of this month, we will see a different situation pertaining, because that's the time we expect stocks of sugar to come into the country. Ruto bendo yango ni en kanyakla kod jatend migawo mar pur gisebedo ka gitimo lalruok kod jotelo mawuok e alwora ma ipidhe niang', koting'o governors kod jood bura mar tiyo kanyakla kendo keto kenge mag ting'o malo jopur mag niang', kendo ni weche mag niang' idhi twage e kinde buch jotend migepe juma manyien. The minister here has had a meeting with all the governors from the sugar growing areas. He has had a meeting with all the members of parliament. I have personally had maybe 6-7 meetings with my economic team, with the various stakeholders, and finally we now have a roadmap that will be discussed in cabinet next week. And I want to promise the country that we now have a comprehensive plan to sort out our sugar subsector and make sure that that area is properly aligned to serve the interests of farmers first. E wineno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo kendo jolo jopur yudo mwandu mag pur e nengo moyweyo. Jatend piny olando ni kilo 50 mag mbolea mane uso siling 3,500 koro sani olwar nyaka siling 2,500 kochakoro odiechieng' manyoro. Today, I am proud to announce the commencement of the second phase of our program. On this leg, we shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. E kinde ni moganda jo Kenya medo ywago pek mar ngima inyako tenre kod nengo mamalo mag chiemo, piny owacho osingo ni giketo kenge koting'o mag jiwo weche mag pur eno ni chiemo obedo morome e pacho ka, kendo neno oganda jo Kenya obedo gi fungruok mar nengo mag chiemo e pacho ka. George Bati, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni obila nyorakore gi jomaundu ma ichich ni gin mag kweth mar Al-Shabab kendo nonego 60 kuomgi mane temo monjo jowuoth e apaya ma Lamu Tana River. Kindiki ne olose e nyim od bura kama ne ochopo mar chiwo ler e wi yore mag keto arita ne jopuonj ma ondiki e gwenge ma arita orochore mano kaka Lamu, Mandera, Wajir kod Garissa. Kaka jofwambo marwa Judith Omondi lero, jopuonj mag kwan gi ok tin ne 37 osenegi chakre higa mar 2012. E nyim kamiti mar od bura mamalo marango chenro mag somo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne ochopo mar chiwo ler e wi arita mar jopuonji e gwenge mar arita orochore. Kae, Kindiki onyiso od bura ripot e wi rakruok gi kweth maundu mar Al-Shabab ka olero ni jo maundu ma kwan gi ohewo 60 nyo bila onego kanyo gitemo liwo mondo gimonjo wuothe apaya ma Lamu Tana River. As we speak, we had an attack yesterday, I said, at the intersection of Lamu and Tana River, where the public was attacked by over 60 armed terrorists in different groups. And the target was to hurt very many people. Now that operation has been going on since yesterday.
And I can report we have neutralized all those threats. All the people who attacked our people yesterday have been neutralized. Kindiki olero midhiero mabende osekwako sekta mar arita e kinde ma apisas rakore gi jonjore. Owacho ni apisa mag kwe ma kwan gi romo 30 osenegi e kinde dweche 2 e gwenge ma Lamu, Mandera, Wajir kod Garissa. Korka arita mar jopuonj, Kindiki wacho ni maromo jopuonj 37 osewito ngimagi chakre higa mar 2012 ka 5 to oseyudo hinyruok mag magina e lwet jomaundu. Lipodno oyango ni thoth jopuonj ma ichielo gi magina ichielo e gwenge maginie welo, gino mane okelo penjo wigi ma omiyo jopuonj ma welo ema inego. Why is Al-Shabaab targeting the non-locals? Because if they are attacking teachers, they should attack all teachers indiscriminately. That means the ministry or the government has not gotten the root cause. Jatelo no oko ni nyaka ne odonji e telo, oseloso chenro mag daro jopuonj kendo terogi e kuonde marita berie. All teachers will be evacuated and pulled at safe points, and then they will be escorted to and from school until we flush out the current threat. Kata kamano, moko kuom jod bura oseyo piny owacho kuom rem kedo kod Al-Shabaab e kinde mateko gi duto to gikete rakruok kod jong'anyo. I have seen that the last 1 week you deployed brutal force to deal with innocent demonstrators. If you can use this brutal force along the borders, don't you think you can stop these Al-Shabaabs? Kindiki olero ni Kenya onge kod kwan moromo mar obila manigi lony mar rakore gi njore kaka mag Al-Shabaab. The type of threats that is faced in northern Kenya and other areas with serious security challenges require more deployment of specialized elite police units, and we don't have enough. We don't have enough of this. We are working towards enhancing. Migao mar arita ogolo paro magipani nyalo reso jopuonj matiyo e gwengego. Maduong' mogik en ni mondo duol mandiko jopuonj olok jopuonj matiyo e gwengego to ya kuonde moko kendo ndik jopuonj mawuok kuro. Judith Omondi, Ramogi TV. Aput manyocho meeting mar nono yore mag bero sekta mar somo koro yango ni omenda ma sirikal osebedo ka chiwo ne sikunde koro nego medi. Lai manyien mar somo biro neno ni omenda makamano ochiwo kenge 2 kaluwore gi kwan jopuonjre sikunde ka achiel kod chiwo pok marom ne sikunde goeko. Jakanye sekta mar somo bende ochiwo pachgi e wi okang' mar timo lokruok e chenro mar chudo mag sikunde goeko kaka Sharon Ong'ao leronwa. Nonro moyangi gi aput ma osebedo katimo nonro e wi lai manyien mar somo e pachoka. Koro yango ni omenda ma ichiwo ne sikunde mag junior gi senior ibiro timne gi lokruok. Chenro ma igeno kete time kinde thuolo mar dweche 6 mabiro. Jodito mopogore opogore mantiere sekta mar somo orwako paro makamano. Capitation en gima ber manotimore kendo ne review mar capitation nikech kana waketo capitation iga 2003 reviews mosetimore kind sano nyaka sani ne tin kabisa. Kowach ni capitation sani ibro tim review bro bedo after every 3 years. En gima ber kabisa nikech ingeni economy bebe sodo nengo gik moko sodo. Jalub jagoro mar NATO poyo piny owacho kuom keto lokruoge mar pok mar omenda ma sirikal osebedo ka chiwo ne sikunde. Sani ka giseketo ni pesa ni kakoro gi include early childhood education, comprehensive school. Koro sirikal nyaka ng'i kaka giketo pesa at that level of training. Kendo gimoro maber manobiro ni jopuonj mapuonje early childhood education. Koro Teacher Service Commission nyaka ng'egi miyo gi certificate bendiko gi to biro gi schemes of service makoro kata ka gibedo deployed e county to gitiyo ka ng'ama chulo gi Teacher Service Commission. Jagoro mar riwruok mar jopuonj mar Kupet bade ma Kisumu oseo piny owacho kaka osebedo ka chwalo omenda masani ne sikunde. Pes 50% ni onego ni orega first term. Second term onego be 30%, third term 20%. To koro sani principal dhi loro school next week for the second term kadhi rumo. Saite ma gidhi loro school ni gidhi loro school ka pesa mano or ne mana mar first term
to en 50%, pesa ma second term pok obiro. To first term pesa ne obiro ka wasego for the whole year for 6 months. Eka nye pesa ne obiro ka second term ka dwe mar auchiel. Awange oseo pek ma jopuonjre osebedo kakale kaluwore gi nok mar omenda. Ok ber ka nyithindo somo yo matek nikech pesa pok oor. Ok ber ka nyithindo ok nyal timo Kenya Continuous Assessment Test nikech gik mitimo godo penj be pod onge. Ok ber ka nyithindo skunde ok nyal run, skunde ma special needs education be cannot run nikech pesa mioro gi pok obiro. Nonro mar somo yango ni omenda ma piny owacho osebedo ka cholo ne skunde idhi medi. Wach mar riwruok mar Kuppet wacho ni gisebedo ka gikedone. Sani report mar Presidential Working Committee o recommend ni pesa ni odhi omed. Ma e gima union osebedo kaka wacho ni pesa ni thin. To thin pesa ni ok en problem ahinya. Problem en ni olewo. To kata higa ni olewo. Awange ochiwo paro ne jotend jopuonje mondo kik yaw skunde ponono ni ok ochiwnegi omenda modong'. Wan kaka union wa demand ni skunde koloro next week wabiro wacho ni kik giyie September nyaka free primary gi free secondary okel dwe mar aboro ni. Kik uyaw skunde kokuonge pesa nikech ok ubiran school maonge pesa. Gisani sirkal osebedo ka chwalo omenda mar somo mar siling 1,420 ne japuonjre ka japuonjre mantiere skunde mag primary, siling 22,444 mag jopuonjre ma somo e skunde mag sekondar ma idhi to iduoge. E lokruoge manyien, nyithindo mantiere nasari biro yudo omenda mar siling 1,170 e higa. Jopuonjre skunde mag primary biro yudo siling 2,238. Nyithi junior sekondar biro yudo siling 15,043 e higa ka jopuonjre mag senior sekondar biro yudo siling 22,527. Sharon Ongao, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto tuo dhoge ni en owuon ne ok ochiwo thuolo ne jopiny mondo ng'ad yien aoyaye. Ruto wacho ni ne en nochiwo thuolo mana ne ng'ado mar yiende manie bungu moyiedhi ma chenro mag ohala bende nitiere. Ma endi biro bang' ka doho kawuono ne ogolo chik mondo mi chung ng'eto mar yien aoyaye bunge ma pacho kae. George Bati nigi lero. Jumbe manok bang' jatend piny William Ruto wito oko kum mane oket motelo mane thiro beto yien e bunge ma pacho ka kendo yawo ohala mar yien. Doho ma ochung' ne weche mag alwora kod lowo kokalo kuom jal buche Oscar Ngote ogolo chik machungo wach mar jatend piny mano yawo ohand yien e pacho ka. Jal buche Ngote ogolo chik matamo piny owacho chiwo lesen mora mora mabiro chiwo thuolo mondo bet yien e bunge ma pacho ka kaka yor ohala. Doho bende dwaro ni joma oluong nying e burano omi andika manyiso chikno motelo ne winjo bura tarik 14 dwe mar aboro mar higani. E bura mar kwedo okang' mar jatend piny yie ohala mar yien kod beto yien e bunge ma Thurka, riwruok mar okinde LSK ne ochwalo ng'ur e doho ka giwacho ni okang' mar jatend piny ne ok ochiwo ranyisi ewi nonro manyiso ni yie ne jo ohala mag yien beto yiende bunge ma pacho ka ok bi medo midhiero ma osekel kod lokruok chal kor lwasi. Gikoni mako dhok ni piny owacho manokoni oketo kenge mag pidho yien bilion 15 e higni 7 e lowo maromo eka milion 26.2 kendo keto kwan mag bunge e pacho ka chopo atamalo 30 ema koro golo chik ma yiene jo ohala beto yien e bunge ma Thurka. Andika mag doho okoni kata bang' midhiero mar oro kelo achiedh nade maduong' ne oganda jo Kenya kendo jatend piny owuon wuok apiaya mar jiwo pith mar yien, weche siasa chal kama koro keti e chenro mar rito alwora. LSK ne okoni yawo thuolo ne johand yien mondo mi otong' yien, nyiso ni piny owacho ok ni kod paro makare kendo ok odewo kaka bunge konyo e kedo kod lokruok mar chal kor lwasi kokalo e chungo muya ma dhano yweyo, kendo ni ma dhi medo midhiero ma oseneno e kinde mokalo. Kata biro ni doho koro golo chik makamano, jatend piny William Ruto chiwo ler ni mana yien manitie bunge mag ohala ema noyie mondo ng'adi kendo yuto mabiro wuok e ohalano nyaka keti e chenro mar siro pith mar yien e pacho ka. If we are harvesting trees because they are mature and they are commercial plantations, it is just that, coordinated properly, because there is value in us using some of the resources, especially in the commercial plantations, to drive our 15 billion tree growing plan. There is no single coin that is going to come from commercial forestry and the harvest of commercial trees that's going to go outside, making sure
that we drive our plan on 15 billion trees. E kinde ni ma piny mangima manyo yore mag duoko piny midhiero ma osekel kod lokruok chal kor lwasi, jokeno ne alwora koni piny owacho nyaka koro bed jo adiera e wi okenge mag kedo kod lokruok chal kor lwasi, ahinya kokalo e chenro mar medo kwan mag yien e pachoka. George Bati, Ramogi TV. Chenro mar goyo kogno ji 15 mane opuodhi kod duol mochung'ne ndiko jotij piny owacho mar laro kom mar ogai mar jomin bura ochopo e ng'iende odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' mar ariyo mar aput motelne kod jang'ad rieko ne apisi mar Attorney General Shadrack Mose nodayo dho ji 8 mamoko ma bende geto komno endo. Moko kuom ji mane oda dhogi kawuono noting'o jatend jotich e bad migawo mar jomin bura Lilian Omolo, jang'ad bura e doho ma Machakos Francis Andai, spika machon mar od bura ma Nyandarua James Ndegwa e kind mamoko. Apudno koro dhi chwalo nyinge 3 ne jatend piny Kenya mar mondo gwel ng'at achiel kaka ogai mar jomin bura motelo ne chiwo nyingno ne jood bura. Kom mar ogai mar jomin bura no ne odong' thuolo bang' jatend piny Kenya William Ruto gwelo Nurdin Haji kaka jatend migawo mar obila mang'weyo maleng' miluongo ni NIS. Kodhi mbele ni obila mag Okwach Kich odayo dho MCA ma Kisumu Market Milimani Seth Kanga kotenore gi ng'anyo mane ocha obagi e kaunti no endo. Seth Kanga mane owe thuolo gi bang' chulo rambun mar siling 30,000 itudo gi ketho mar telo ne ng'anyo ma tarik 29 nyaka tarik 31 dwe mokalo. Mano okelo kuo kod kethruok mar mwandu e kind ketho mamoko bende. Kanga opuoyo obila kuom tiyo gi lony e kinde mane gimake, kendo bang'e gimi ratiro mare mar weyo thuolo e kinde ma pok otere doho. I want to urge each and every member who is here, let's keep calm. The process is still on until we will go to the court anytime soon. So let's keep calm. Let's pray for our brother, Honorable Seth Kanga. Kesi bo tere e court machiegni kendo wanu wabiro mana kama wachung kode kaka voters mage, wachung kode kaka jo Kisumu County, wachung kode kaka jo ODM. To wan gik matimo te wang'in watimo under kipenge mar chik 37 article 37 oyiene ng'ata picket kendo nwal timo gigo koluwore gi wach ma jatendwa mar Azimio la Umoja gi principles mage nowacho ema ne wawacho gi teko modhuro emomiyo wan pod wan tok Raila Amolo Odinga kata makwa kata twewa kata terwa jela wan e tok Raila Amolo Odinga. Haya, wadhi yuyo moro machuok waduogo to wan gi jaduong' Akelo Misori men jagoro maduong' Kupet wabrogo kode mbaka e report manyocha put manyo gwel mondo chek chenro mag somo nomchiwo ne jatend piny Kenya William Ruto. Obro nyane ni to pache chalo nang'o mor kodgi kosoko mor kodgi mane mbaka mogoyo bang' dakika matin kik dhi mabor ahinya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mone nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise chamo. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Dinga dala. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich. Saa 1 gi dakika 45 otieno. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth, and God will grant you victory." Dial *811 *339# to get Arise. Nikora mogiro kamane genya kuom ketera Ramogi TV ka koro wachako chenro mar buch jopiny jaduong' Akelo Misori ni koda ka endi jagoro maduong' Kupet. Ero kamane ahinya kuom wasiche gi molimo. Okay. Ni yudo report manu mi jatend piny Kenya gi aput mancho chuogi mondo mi ong'i weche mag somo. Kapok odonje e ng'iende wuon. Imor gi report no koso kimor kode? Report no okamorgo. Okay. Aparo ni jok mana yier gi ker mondo omany kaka wadhi mbele yore mag somo kaluwore gi midhiero mane nitiere e sekta mar education. Gimedo na dhingo iro kar loso gik mano waparo ni onego bed ni giloso. Gima onego bed ni gitimo kata mana ka gibedo e desk. Onge gima gimedo manyien. To aparo ni nitiere gik mang'eny ma gimedo manyiso mana ni gin ne giikore kendo ne girito mana thuolo mondo gimed tich mane gigombo mondo gibi giti e sekta mar education. Koro an ok apar ni timno kata bed ni gitiyo to opogore gi gima noche wang'eyo. Gik mochan giloko mana nying gik moko to giloko structure mana nyalo kelo lokruok maduong' kaka ne midhiero ne ji paro ni nyalo timore. Nikech gima neno ka ginyien ahinya ma gikelo mambende pod an go gi ng'ur en kaka ibiro chul fees e university. Kendo kaka gidwa ng'eyo ni to ng'ama onego bed ni miyo kony mondo odhi ochul fees e university. Pod giweyo gik moko mang'eny ma pod aparo ni nonego bed ni wan go kata census mokalo. Ni a study mar demographics onego bed ni ne nitiere gima waseng'eyo ni to vulnerability wang'eyo wadefine nang'.
Koro ka giduoge e line mar categorization of schools to kendo pod giwewa mana gi midhiero achiel ni giwacho ni gigolo categorization to ka giduogo ni pathways go ma senior school ema biro nyiso ni category mar somo chalo nade. Kato giketo percentage ni ka percentage maromo kama en nyako dhi mane science, percentage maromo kama en nyako dhi mane performing arts to gi sports. Apani manendo giketho gimiluongo ni freedoms monego beni wabedo go masomo onego beni miyowa. Onego beni waratichwa mar somo ok onego beni ng'ato geng'o gi keto condition ni namba maromo kama en nyako dhi mane science kata dhi mane arts to namba maromo kama en nyako dhi mane sport. Koro aparo ni pod team no gima giketo nwa pod biro bire gimiluongo ni public participation. Nikech already wan gi somo madhi mbele mapende ng'ur pod lich mabende ne giwacho kaka ibiro tim. Gilanda ni jopuonj osendiki 56 e ndaloni. To ondikgi to ondikgi nango. Bende nitiere kaka oketgi e yo ma ginyalo deliver on competency based curriculum. Kato gidu nyisowa ni ging'ado subjects moko. Subjects moko ne onge kata tiende chata chon. To giwacho report no ni kamae kaka magi subjects mo ochuno ni nyaka beni deliver gimiluongo ni 21st century Kenyan mondo wabed competitive. Iwacho wach mar subjects go. Subjects go kuyiego nikech aneno ka indiko ndik ni onego ng'ad gi piny primary man piny 9 oduoge 7, primary man malo 12 obi 8, junior school 14 oduoge 9. Okuyie gi wachni? Gimomiyo okuyie gi wachno chalo ka gima nitiere gimoro ma ging'eyo ma pod ok giwacho. Momiyo awacho ni ka koro gik sama koro wabiro legislation biro tim ka biro ket chik mondo operationalize reforms magi propose no. To kanye makoro biro ng'ado no ni to bende subjects go dak ne gi define it subject machalo kama gi ma biro deliver. Udwani wacho ni subject achiel ariyo monego gol. Gol. Okay. To wacho ni my number mogol. Koro manendo pod aparo ni period moro chagin gono ne ng'eny monego beni nikech already one gi curriculum obedo implemented. Koro period no endo onego beni parents kata jonyuol bedo gi anxiety. Ni to koro gik monecho wase invest mo ng'iewo gi. Gin gik mokoro wabano kendo koswatimo nang'o. Ineno gima timore Trevor ne jogi endi nowacho ni kapok gikani orumo to wadomicile junior secondary primary school to kendo wabro ensure ni wagero laboratory 24,000 e school. Manendo ne gin go silent. Ne gin go very silent in this report. Mangeche ni okochuno gi ni generation moloyo nyithindo maloyo 4,000,000 gin gidhi kethra ketha nikech ok ochiwo direction maber. To no paro ni maendi thuolo monego timre. Ing'e ni gima timore Trevor ni pesa bende waseno ka onge kata current disbursement madhi e schools ok en gimoro marapid kata masani skunde olor, skunde mang'eny oloro kiny kata moko oseloro kawuono nikech pesa monego bed ni dhi e skunde ok ochopo maber. Nyiso ni pod wan wakura kwa pod wakuro kama nonego beni the working party onego mi president tich mayot mondo wane kaka wanyalo donjo ka. Gima timore ni e yo mar somo ne winjo ka president olando mang'eny ni nitie teacher pupil ratio. To e junior school ma koro giwacho ni ok en junior secondary en junior school. Jopuonj manitiere sani endi e public sector onge moromo. Nikech kata ong'ad subject oduogo 9 kaka wacho to pod ok okonyo situation mantie nikech kane Teacher Service Commission ondiko jopuonj ne gindiko jopuonj gimiluongo ni indiscriminately mane ok gidewo ni to subject mage mano nego bende o balance go
jok mun madwarore e puonjo junior school. Ne wacho mane moko biro ai primary manigi degree, moko bi wandiko manyien. To kaka ndiko ji manyien, iyudo koter ng'ato school moro nigi japuonj mapuonjo Kisungu, to moro bi puonjo Kiswahili gi religious studies. Japuonj kwano onge, japuonj physics onge. Koro pathways mwadhi yiero e senior school, to wadhi yiero nade ka foundation monego beni wando ok foundation moro mantie. Koro magi gin ng'ikruok manitiere ma kendo gin fuok ma the working party oweya ka pod ong'amore. To tiegruok magiwacho ni mondo jopuonj odoge tiegruok, jopuonj mano owuok e mbalariany higa mar 2023 odoge tiegruok higa moro achiel mondo eka gibed gi lony manyasani mar puonjo CBC. Mano dong' ni kare? Ayie ni mano ni kare, to mago gin kare mana kaka iwacho gino. To ka dipono gik kama koro itimogie, jopuonj mantiere manicho dhi e retooling mondo gi prepare for CBC implementation. Ndalo adek ok en ndalo ma inyalo wacho ni ng'ato bedo go retooled. Higa to koro ber. Higa to ber. To ka higa ber, to waseneno, sembi pimo gi nyamin. Kama koro wadhieni, waseyudo ni sirikal mar Kenya ok oseikore gi mipango maber mondo otim gik moko kaka owacho. Moloyo te e line mar education. Okay. Teba gimomiyo mano endo awacho kamano. Ne ane pesa ma jo working party propose ni bedo put on each child madhi school. To gi budget momi Teacher Service Commission mondo otim go training. En gima giwacho no ok apani nyalo timo. Ok nyal donjo. Aparo ni nyaka gidoge bad drawing board. Kendo koro Ministry mar Education nyaka bed gi tich matek mondo oket policy manyalo tiyo kata wan gi confusion. Pesa miwacho no giwacho ni capitation mondo oloke 1,170 mar primary, pre-primary 2,238 primary level, 15 junior school, 22 senior school, day en 19 senior school en 38. Pesa ni wacho ni okoromo koso ineno ni onge pesa nogo. Wacho ni pesa no kaka wacho ni day en 15,000 mano junior school. To secondary senior school en 22,000. Mane gimichulo sani. Okonya deliver to bende kata beni wayie ni mane endo temetimo to ok gichule kako winjore. Asewacho ni mokwongo kanyendo ni sani endi loro tam mar 2. Sani wadugo gimluongo ni normalcy after COVID. To tam mar 2 ni endi nonego beni waseyudo kata 70% mag disbursement. To 70 poko almost 65% of disbursement mar pesa monego beni skunde yudo. Koro magi gin midhiero manitiere nikech wang'eyo bende nitiere hard economic times ma face the country. To kaluwore gi implementation of curriculum, taparo ni maendi en nyao ma onego beni wawacha ayanga ni gini to nyao kendo ka imiwa hope ni a new changes pesa ni omed matin kaka omede matino to pod ok deliver. Magata categorization magiwacho mar ministry ni oket current categorization mondo gol national, extra county, county gi sub county mondo gikaw career paths, tiegruok manyasani kata tiegruok mopogore. Mano ok bi konyo. To dongi neno gima timore Trevor ni manende manyisi ni gi restrict ginene right mar nyathi to gi talent mar nyathi. For example, kanga nyathi moro bedo admitted e school moro ma ok ni extra county kata ni county kata ni national. Ten kuro en fit mar bedo sealed gi policy ma jogi recommend ni. Nonego beni wawacho ni wayaw all schools ni wagol boarding. To school mani buda lau idhiya kata national school. Nikech koro bende wayudo ni gigolo restrictions mag ilongo ni examinations ma itimo selection. Koro kamano segol to wa empower jopuonj mani junior school mondo
omiwa talent. To in the given locality, nitie school ma ka ng'ato dwaro dhi timo technology to dhi. Kodwa dhi timo sports to dhi. To kochako travel, kaka thurwa kocha, ne o travel kwa Homa Bay, to chako dhi manyo school moro matimo pathway moro mar science, kaka mega, kat biro Nairobi. Okay. Mane ndig ma nyalo kon. Ntiere gimo mabe giketo ka endi mar tiyo ne jopiny, giluongo ni community service. Gidwaro 3 months mar graduate senior school to gi 9 months bende mar tertiary. Mano be gima nyalo konyo. Ok ang'e kaka obiro tiyo nikech wan the first generation mano aneno ko benefit the national service. Tiyudo ka nikech ne en program ma ok obedo coordinated maber. Students kodhi moa gi uniform national service to gibiro to gichako pangore ka diponi kata chiemo odeko. Makoro nokelo confusion ma national service nokethore. To kuonde mochane tich maber to community service onego beni en gima part and parcel of learning. Nikech ng'at ma osomo ne owuon to kendo osomo ne piny. Ok onego beni odhi ne yudo mana the world of work kata mana the values mag the country odhi yudo mana ka kositieko school. Onego beni en gimoro modongo go. Kaka sani endi kuonde mang'eny ok wapuonj nyithindo kata puro, ok wapuonj nyithindo kata mana wuoyo maber. Nikech wan exam oriented, wadwani mondo ji okal piny kata ji odhi field of work. Taparo ni ma endi be nyalo miyo wakwayo values mag patriotism ni onego beni atiyo ne Kenya, and therefore that proposal to ber. To onego bedni obedo subjected to panel beating. Okay. Sama wawang'o lakini nitiere achiel moro ma nyaka winj nikech iwacho wach mar penj kanyo. Giwacho ni mondo penj Kenya National Examination Council men NEC mondo mi ogo chapa penj wa pe dala ka. Wewe golo penj oko. Mano be en paro mane kare. Treba gima timore ni ok ang'eyo wan kaka jopuonj aparo ni gima osebedo ka timore to ok en gima ber. Ni penj mitimo thurwa ka itimo oko. To en mana one stop exam mitimo 2 hours kata 1.5 hours. To thurwa at the time ma ng'ato nie class 1, sama ng'ato nie form 1, sama ng'ato nie form 3 kata form 4 kanyo. To penj momiyo waiko gi mondo gidhi giting penj to wasebedo kwa timo. Gini en gima nyalo timo ka. To kuo mar penj makelo. Kendo nego timre ka. Treba kata penj ogo mane heaven. To kuo mar penj en integrity ma nyalo geng'o. Ok en gima nyalo wacho ni inyalo stop. Kuo mar penj must still be there. To jok ma administer exams nyaka bed beyond reproach mana ka sister's wife. Ma en die gima nyaka jing'e ni wan kaka jopuonj ok anya kwalo penj ne nyithindo mapuonjo nikech ang'eyo gima adwaro kuom nyathini. Adwa lose mondo bed advocate, adwa mondo bed judge, adwa mondo bed japuonj ka, adwa mondo bed daktari. Tere kade akwale penj nikech ni ok arani mondo ere kaka inyalo kwalo penj ne daktari odhi yango ji nang'o. Ma en dien chik monego beni wan kaka jopuonj onego beni wasetamore ni wan penj mogo oko kata ng'ate moseto ok administer. Onego beni akawo nyathi to university to dugo evaluate ni nyathi na winjo ka president owache. University evaluate wacho ni wadwaro jok manyalo timo kaka universities outside timo graduate entrance exams. Ing'iyo mana aptitude ni. To koro kidhi kuche ende to isomo gige interact kodgi. Mane endi gima onego timore. To penj mebedo kituro ka igibeno ni oliche ahinya. Binya yudo kata ka jo grade 6 manocha timo penj. Yudo ka police moro manigi bunde nitiere gi AK-47 bende dhot kanyo. Nyithindo wacho to koro mano what is this? Mane endi gima ayie ni penj ogaga thurwa ka. Nikech wan be mwapuonjogi kendo wan be mwadwaro the value mar ng'ama do wuok e system ma CBC ni. Competency. Kenya ka nitiere so many good designers of houses. Kadiponi gi jok mokwalo penj to nyisa ni mane ende momiyo yore richo koso udi oger maricho. Taparo ni ok ni gikwalo penj. En nikech values maromwa emwaseduoko piny. Dhandwa were reduced to
miya mechanical things ni jogi dwaro tas koro awamigi to chutho piny to nego set mana ka kaka piny ma jok matimo tie studio mar Ramogi kata ma Citizen Royal Media onego bed ni jo Royal Media ma set gichune mung'eyo standard su to koro kare gini nikech kaka un jopuonj manono gik moko ka kore miya kuma tamalo 100 inyalo miya adi oyud adi report ma jogi ugolo nikech nitie moko miyiego nitie moko midagi kuma tamalo onya yudo 30 ok ochop 30 reva kodhi ahinya to 24 okay erokamano jamwalimu saye makoro mayo wawang' wabro bedo go mbaka wachno mano wakelo Misori en jagoro maduong' Kupet omiyo report 24 kuom atamalo 100 mano rem mano odong' chalo mana injo kama mano D- en D- kama chiegni maromo gi E. Erokamano jaduong' mano e buch jopiny maduong' mag daka matin. Obila omako jatich manyo kwalo nyathi ma jahiga achiel Homa Bay. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Adhula omako piny, ituge kendo johera bende ohere. To bende adhula nyalo riwore gi lamo. Tudri kod James Opondo chieng' Jumapil mondo iyud sigand Peter Oudu ma en jatuk adhula kendo jagwel gita e kanisa mar Christ Assemblies mana Ramogi TV. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny ma yueyo mana mo iluonga ni Kolo Kolo Instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ng'enya the Entertainer. Kaka pile nyapara mogenyo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. E pewe mag tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
Erokamano kuom keto Ramogi kaendi ni kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kaunti zaboro ma idhi chiwe chanjo mar kedo gi tuo nyaldiema kokalo e chenro mar piny owacho midhi tim kuom ndalo 10. Migawo mar thieth olando ni chanjo ma kamano en ma indong' e dhok kendo idhi miye jo Kenya ma kwan gi ok tin milion 1.8. Jafwambo marwa Simfros Okinda miwa ler mar wachni. Kuom thuolo mar dweche 10 mosekalo, tuo mar nyaldiema oselandore e kauntis maromo 26 e pachoka. Kuom kauntis gi 23 osekedo chutho gi tuoni, ka kauntis mamoko to pod nyagore kod tuoni. E thuolo ni bende nyaldiema osenego ji 196. Piny Kenya riwruok kod jokanyo mamoko koro chako chenro mar chiwo chanjo mar nyaldiema mindong'o e dhok kaka achiel kuom yore mag kedo gi tuoni. ICG has granted us 1,533,199 doses of the oral cholera vaccine for our upcoming campaign, which is scheduled to begin tomorrow, the 3rd of August 2023. Our focus will be on 8 most affected counties. Chanjo ni ibiro chiw kochakore tarik 3 nyaka tarik 12 mar dweni e kaunti zaboro ma nyaldiema thoro betie, kamoting'o kaunti ma Homa Bay. E okang' mokwongo, Mabuse od twech ma Machakos biro yudo chanjo ni, ka chanjo mibiro chiw Garissa biro geto joma noringo thuchegi. And these countries are Homa Bay, especially in Suba South. In Kajiado, we are looking at Kajiado East. In Marsabit, we are looking at Moyale, Kamkunji and Embakasi Central in Nairobi County, Wajir North in Wajir, Mandera East in Mandera County, Machakos and Garissa. However, for Machakos, why we've targeted it, they had a very large outbreak there last year and early this year. So again, we will be protecting our prisons as a special group. Kalure kod nok mar chanjo ni e piny mangima, oganda biro yudo mana dos achiel kende ma biro tego ratekre mag dendgi kuom thuolo mar dweche 6. Ma timore ka migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende kawuono chiwo ripot mayango ni tuono omuoch e kaunti no kendo oseyudgo ji 3. Kata kamano, Migori ne ok oketi e listi mag counties madhi yudo chanjo. Masani ne wan gi ji 3 mane ward. Waseketo gi tenge, thieth gi yudo, to ok ne giluor ahinya nikech jok mane obedo admitted gi ibiro gol gi machiegni, gidhi maber. Wadani kama idake, cho bedi, kidhi konyori idhi e cho oko, pi mimodho, nyaka bed thiedh maber. Ka ok inyal chwake, kionge yien tikawo biro e osiptal to wamiyi yedhe minyalo tiyogo gi pi mondo wageng' gini. Migawo mar thieth obedo jiwo oganda mondo dhi nyime gi rito ler, chamo chiemo moted malong'o e kind yore mamoko mag kedo gi tuo mar nyaldiema. Simfros Okinda, Ramogi TV. Doho osiemo gavana machon ma Migori Okoth Obado kod Michael Oyamo gi Kaspar Obiero ma gin achije ma itudo gi nek mar nyadendi Sharon Otieno ni kik gidonjre gi joneno ma gin go e burano endo. Jang'ad bura Cecily Githua osiemo achijego ni ibiro magi rambon margi poni ofweny ni nitiere kaka gibuogo joneno kaka temruok donjore gi jonenogo e yo moro amora. Chenro mar yalo buch nek mar Sharon Otieno, jariembo mar nyamburko mar taxi Jackson Gombe manyocha opedho neno mare ne opedhi kendo nopenje penjo kotenore gi neno mane ochiwo gi jafwambo bende en janeno e burano endo. Gombe ne opogore paro gi moko kuom neno mane nyocha opedhi gi jafwambo endo. Gombe wacho ni noko winjo ywak mar Sharon Otieno kaka nyocha oler gi jafwambo. Bende okwedo report matude gi bedo achiel kuom janek mar Sharon Otieno. Established under Section 117 of the Penal Code, anyone suspected of committing such an offence should be investigated in the usual manner and appropriate action taken by the law enforcement agencies. In my view, no good basis has been established by the prosecution to warrant intervention by this court by way of ordering investigations in the manner proposed. Nyathi mawuoyi ma jahiga achiel mane okwale kar dak mar Shauri Yako e boma ma Homa Bay oresi e lwet jatich ma jonyuolne nyondiko mondo mier urite. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Jomalero
Jatijno ne ojoki e kaunti ma Migori kotemo pondo kodwa dhi e kaunti ma Tanzania. Bang' bedo kod chuny mol kaachiel kod paro machandore kuom kinde maromo seche 6 kalwe kod lal ma nyathi mawuoyi ma jigni 1, familia mar Abdulaziz Jilo mawuok kar dakno ma Shauri Yako e kaunti ma Homa Bay koro to nyalo buonjo. Mor ma kamayo biro bang' ka nyathigini mane oriko ne okwal kod jatich ne oresi e kaunti ma Migori. To thank God ayudo nyathino okwal Homa Bay gi nyako ma ja Tanzania ne. To obiro ndalo 2 kende. To ne en gi cruel intention mar kawo nyathina. Wuon nyathini Jilo wacho ni jatijeni mor kanoriko ne pondo kod nyathini osebedo mana katiyo ne kuom ndalo 2 mokalo. Koro nyara maduong' cha wacho ni huyu ni kama ana shida mingi sana na amekuja ni kama mtu wa kufua, na siku ya kwanza no dwaro ni onende oda no biro to tiyo to nendo to natamora na kwero nyithinda kani hapana. Koro chunya be ncha tek gimomiyo mama ni dwano ninde oda to gimomiyo oda no tigi pesa matin kamano nikech en wacho no oda no tigi siling 1,500 to nendo. Ne owacho ni nyathino riko ni owe e lwet jatijno kinyi ma kawuono ka bende nyithinde kane oduoge ot emno yudo kane onge. Nyara maduong' no weye gi nyathi. Kosa weye gi nyathi kodhi e duka koduogo to yudo ka bano gimora mora plus nyathi. Koro action mana kawo mokwongo is adhiri Bobby chief mane chief na emadhire to embe ochako refer police station Homa Bay to koka from kanyo to kawo action from there. Keto picha nyathine platforms ma social media to gi kawo gari ka godo Migori Homa Bay nyaka Migori. Achijni bajegni 25 mabendo bila koro yang kaka Agnes Atieno ne omaki nyamburko e boma ma Migori kod jopiny mabende ne atimo ni apedha bang' yudo maling'ling'. Wayudo mine moko 4 ka nigi nyathi mayuak kwa temo luwogi to gidonje duka ni gitimo gibudho matin giwuok to nyathi yuak sana. Koro mae gima nochichowa. Koro naluwogi mwagik e dho pesa moro ma gidhi gigolo pesa karibu siling 3,000 koria moro. Kwa dhi duka no to wayudo ma gimiyowa namba ma namba no waringo wabiro go ka CID Migori ka mo omanyeno wa mwayudo ka namba no dhi Sirare to machielo to karane gigwenyore ma negi pogore. Jatendo bi sabkon Masuna East Ruben Kimboi ne owacho ne gichich ne achijni ne temo pondo kod nyathinero mondo kro dhigo e pinyno ma Tanzania. This house girl who had just been employed 2 days decided to steal this child and he was heading to Tanzania. But following the intelligence and sharing of information with the members of the public and the family pursuing the same, decided to report this matter to Migori police station here. Achijni nyaka sani koro dine tesido bilano ma Migori kanondro koro dhi nyime. Oganda ojiw mondo koro ne ni jogo maginde kaka jorit mag nyithindgi koro timnegi nondro mar geng' masira machal koda magi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ma mbaka monogo gi jaka Black be nitiere deadline winjane mbaka ni nen mor kod ilo e gweng' ma Mokuyani e kaunti ma Kakamega bang' jago moro mane olali higni 17 mokalo duogo dala ne apoya nono. Jago no man jakoren higni 45 kata kamano noyudo ka min ode manoweyo chien noseyudo jatier mabe ne giyudo godo nyaka nyathi. Agripina Mulubi ma en jaod jago no manyinge Boniface Munyeshi lero ni jaode no ne wuok pacho higa mar 2006 kodhi manyo tich Nairobi. Ne ochuno miyo no mondo kaw dichuo machielo ma en japiny Rwanda bang' wuon ode no rem duogo pacho kuom higni mathoth. Tulikuwa tumekaa asubuhi ya leo kitu saa 3 tukaona shemeki wanakuja na tuktuk. Kuangalia huko kushuka tukaona ni huyo mzee wangu na huyo shemeki wanakuja. Kwa kweli yenyewe tulikuwa na furaha. Tumesikia roho ndani ya mioyo zetu. Hadi watoto wake mpaka wamefurahia sababu walikuwa wamejua sisi hatuna baba. Tuko tuna mama peke yake, mama ndio baba, mama ndio mama. Kwa kweli yenyewe acha tuseme Mungu abaki kuitwa Mungu. Sababu hata mimi nilikuwa nimesahau nimesema huyo ameenda. Amekufa. Hatukuwa tunajua ako hai.
jolupo e nam lolwe ywak ewi kuo momedore alworagi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Ni timbe mag tiyo gi oboke ma bandia yangore ni omedore gi 40% kendo keto Kenya kamarach ni mar ji mawuok e pinje maoko nyalo medo donje pacho kaendi kendo rocho nyaka arita mar ji. Maendi kaluwore gi jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ma kawuono ne olimo apise mag puodho wuoth mag ji makale to Malwahaha mane kaunti ma Bungoma. Omolo yango ni ripode osemedore mag jonjore madonje pacho kaendi kod yedhe mamero ji ma bende medo donjo e Kenya kaendi nikech mibadhi manie tong'. Osingo ni tudruok makare kind migepe mag sirikal mar tieko mibadhi no kwako apisego nyaka koro keti. In our multi-agency framework and the specific agencies involved, we have to up our game so that we significantly bring that down. Because the whole point is, one, we must be able to facilitate trade and genuine trade at that, so that we don't lose revenue. There's really no reason why a truck would come and park there for 12, 14 hours. And that truck, had it been cleared, it would probably be in Mombasa or somewhere else, loading again to again keep moving across. So the issue of scanners certainly top on our agenda. Jolupo matiyo gi nam lolwe dho wedhe moko mayudore kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi medruok mar kuo mag tonde meg lupo masani ojimbore nam lolwe kendo rocho nyaka chenro mag lupo. Kuo mag tonde ma jolupo go chiko e nam lolwe osebedo ka medore e chula Maremba gi dho wath Masare kod chula Kiwa kama jolupo buora bende osewito tonde gi ka okale lwet achudhe makwalo tonde e seche mag otieno. E apedha makanyakla manotim gi jolupo Maremba kod Kiwa moko kuom dho wedhe ma nokelo meko mar yedhe 11 manigi tonde ma ichich okwal. To kod kamiluongo ni Kosodo kanyo ne wayudo ka tonde mag kuo timenewa kendo ne wamako yedhi 11 ma yedhi 7 noyud gi tonde mag kuo ter joremba nokawo nikech ne gin gi tonde Maremba kendo yedhi 4 ne nitiere kod tonde mag jo Kiwa Island ma gin duto noter gi ka polisi Nyandiwa police station. Ng'at madwa donje tich mar lupo odhi e duka ong'iew tol maler obed gi receipt ma ka wach nitie to produce receipt kendo mano miyo wang'eyo ni tol no mare. Ng'eny ji tiyo gi pesgi ka ging'iewo godo tol to gitere nam to jomoko biro ywayo to gibiro gi uso oko ka ne jousi meno ne dhok. Koro gino osego chuny jonam saidi e area marwa makani. Gima wadwaro ni mondo county government to gi national government okonywa gi the equipments mwanyalo tiyo go mar patrol ka mondo miwa mak jogi mondo waduok kuo mar tol mikwalo sotieno ni. Riwruog jofwambo mag tuke odhialo jang'wech Faith Kipyegon. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro
kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Wadonjane weche mag tuke ni bende ng'eyo jadhong' matere ng'eny miluongo ni Eli Ajowi. E ripot makende wamenyo sigand Eli Ajowi mane ochako kaka jating' osigo e tesen nyamburko kaeto fwenyo talanta mare kaka jadhong'. Sani koro Ajowi nowere gadhong'. James Opondo keto wach ni ler. Eli Ajowi ne oweyo sombe klas 8 kendo chako ngimane kaka jating' osigo e tesend geche ma Machakos buore Nairobi. Thuolo nobiro mar donje tim mar polis kolero ni min mare mane kinde no ne nigi tuo mar kansa nojiwe mondo odonj e tim mar polis. Tugo moko mimi ne koso games. Atugo adek. Akawo gol te. Matin tin ma polis onena. To yudo ka polis coach nen forman onyango. Ma forman bro ni kijana wado andiki tich. Madana be no miya support sana. Ka jima idoko umo na kuon kidwa pesa matin maditu go miya fair. Bang' tugo tuke mag adhong' kuom oweyo higni 20 gikone to nodhi rutaya. Ajowi ma en jagni 39 osetugo ne tim mar polis kuom higni 10 ka koro olero ni ochopo kinde ma koro hike tere rutaya. Kiseromo 40 years to okitugo amacha inya tugo professional. Koro an igame mogola kuna rita na hero madrebe ni omedi ga dadhi mana mbele tugo keche boxing me ngato bete gi discipline madunge emo orita. Osetugo ne Kenya e tuke mag Africa Boxing Championships, All Africa Games, Africa Olympic Qualifiers, World Boxing Championships kaachiel gi tuke mag Olympics. Kata odoko ni chunye gombo dhi mbele gi tuke gi, olero ni ma en kinde mar weyo ne jotugo matindo thuolo mondo donje weche mag puonjo tuke mag adhong'. Ikoro pod atugo nikech onge ng'ama osego goya Kenya. Koro ne koro ejosedhi koro abed apar gi manyanya tim. Kanya tugo professional kata anya bet coach. Eli Ajowi goyo ni Nyasaye erokamano kuom tieko tugo higni gi duto ma ok oyudo hinyruok moro amora. Bende pod omedo jiwo jotugo masani. Boxing dwa discipline mang'eny. Bede gi discipline kaka chiemo, kaka irwakri, kaka idil gi ji, discipline bo michopo mabor. Jatugo no mosebedo tim Kenya kuom thuolo malach koro bedo achiel kuom jotugo ma nigi lony mar ariya modhi e rutaya, kama bende otimo ni Komanda Okoth ka jatugo Fred Ramogi matugo ne tim mar jolweny ema koro dong'. Ajowi wacho ni kata odoko ni giwuok, Kenya nitiere gi jotugo ma pod tindo kendo biro dhi mbele gi duoko maber. Bang' tugo tuke mag adhong' kuom mohewo higni 20, Eli Ajowi koro riwre gi nyawadgi Nick Okoth e dhi rutaya. Kata kamano en kod geno ni obro chiwo lony mare ne nyithindo ma pod tindo madwa donjo tuke mag adhong'. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.
Jaloch mar rekod adek mag piny ngima Faith Kipyegon olandi kaka jasport maberie moloyo e dwe mar auchiel. Kipyegon ma en jahigni 29 nobedo jakenya mokwongo funjo rekod adek mag piny ngima e bwo thuolo machuok moloyo. Nofunjo rekod mar mita 1500, 5000 kod mael 1 bende. Kipyegon nopaki ahinya e kambi mar LG kod riwruok mar jofuambo ne kuom yange kendo kaka jatugo maber moloyo. Bang' ka noyudo mich ma kamano endo dwe mokalo bende. And I'm so grateful. I thank you. I thank Ashchak team. I thank LG for the present and for the award. I took it seriously that last month June it was like it was a funny game whereby we said I'm going to get the award of June, July, and August. So it was not serious. I hope for the best, and I hope to get another award of August. I see everything is possible, as I said, and I'm so grateful. Na Faith amepata ili tuzo kwa sababu ya bidii yake pale uwanjani, na ameweza kuletea Kenya sifa, si Kenya peke yake bali ulimwengu kwa ujumla. Na hivyo ndivyo tunafanya katika SJAC. Tunasema kwamba mambo mazuri yapo, na hii ni kupatia motisha wanamichezo wote wengine. Haijalishi ni riadha, haijalishi ni ogeleaji, haijalishi ni soka, popote pale ile mradi umefana uwanjani, basi SJAC kwa ushirikiano na LG itakuwa ina watuza zaidi. Na hayo yote tunafanya katika minajili ya kuweza kwa motisha wanamichezo kiujumla, kuhakikisha kwamba wanafanya bidii pale. Jakom mar FKF bade Narok Peter Tarino rwako kwayo mar Shabana FC mane dwaro ni mondo gigo tukegi mapacho ka endie pau tuke ma Olentimama Stadium kapodi Bago Gusi Stadium. Kanolose pau tuke no Torino nowacho ni mano en thuolo maber ne rowere ma Narok mabiro somo lony mag adhula kokwayo jodak ma Narok mondo jobi owuog oko kinde duto magipako tim mar Shabana. Okay, sisi as Narok we welcome the move and our teams ile zinacheza Div 2, Regional League and County League will have benefit of watching those matches and get some experience kutoka kwa the teams that will be playing here. And as Narok we love football, so I request kama mimi as chairman, I request all the Narokians watoke wakuje waone ball. Wawe fans wa Shabana. They are the only team kwa Rift Valley and Nyanza now in the KPL. Nikora mugiro kamane ne kumkitera Mugi TV kamane kama wechenru maro moero OIMORE wageno ni winjo weche melia korepa choka endie Elizabeth Otieno ne jaloko marwa wacho ni maber anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach tendo Ombija taya nyakwar guok ko cha pesa wanere kendo tigo.